Ni oganda mano ero mawuok e kaunti ma Migori ikwayo mondo koro sir lwedo somo mag nyithindo manyiri mondo okonyie kedo kod gamo iye moiwe kind nyithindo manyiri gino ero mabende miyo koro giweyo koda ka somo. Jaod bura ma Suna East Migosi Peter Masara onyiso luoro mabende en godo kaluwore kod medruok mamalo mar kwan nyithindo manyiri mabende weyo skul e gwenge eko gie sani eri. Okang' mabende owacho ni kelo kaluwore ni jonyuol mathoth e kaunti ma Migori kono ero pod oketo geno gi duto e wi ayie mago eko mag nyombo. Oloso e skul sekondar mano ero mar nyiri ma Wiga kawacha mar kedo kod kata siro weche eko mag somo e kind nyithindo manyiri ojiw koda ka jatend skul no ero Madam Rose Waga e kind jotelo mamoko mabende nitiere ero makamano ero. Wabro medo timo weche mag somo nikech somo ema loko oganda. Somo ema nyalo kelo lokruok e oganda. Ahinya to kwa puonjo nyathi manyako. Suna West kae ma wan gi principals abich sani ma joma mine. Nyis gikalo abich, inyisani gikalo abich. Kawuono wan kod gika. Koro jonyuol mamiyo nyithindgi nyuomo chon mondo migi dhok ariyo nyaka ging'e ni koro wasekelo skunde basari wamiyo nyithindo manyiri mondo nyiri bende oyud nafas kaka joma wuoyi mondo migi som. Ni sirikal wasegonegi erokamano kuom gik ma gisetimo to ne wakwayo ni kanyalore to pesa ma gin go e headquarter gipoge constituency ka constituency mondo mi higa ka higa wang'eyo gima wadhi timo e skul ka skul. To kata kamano wago erokamano kuom tich mwasewuotho kodgi kech gik moko osetimore Suna West ka mamoko wayudo classrooms from Ministry of Education kendo skunde wagi ose benefit. Omiyo wakwayo ni kwadhi mbele wabro tiyo kodgi kaka joka ng'ata achiel. Ndalo masebede mujumbe wagero St. Celestino Nyangubo Girls kama ne onge ji nong'eyo got manong'e ni skul ok nyal bede kendo gin nyaka gi bas sani wasetimo gimoro amora ma skul nyalo bedogo. Wan gi Tom Mboya Ragana Girls Secondary School bende motim gi CDF. Then wan gi skul machielo miluongo ni Bishop Masaga Girls babe wasetime mang'eny. Skunde mag Suna West te wasetime gima wanyalo. As parents en mokwongo en nyathi kobiro iri kata kwai gimoro see a way minyalo support godo nyathini, follow up ni pesa motiyogo kata gik moyudogi oyudo nang'o nikech there's a lot of influence from the area because of this flowing money of mine and piki and whatever. We do meet them on the way, so if you do not support them then we are not going anywhere. En mondo kaka winjo nyuol wapil nu mo mondo mi ukony nyithindogi ka nyathi obiro iri mama dwaro pesa makama wenyise ni dhir baba ni dhir wuoru kodhir babagi benyise dhir minu apana. This is very bad. This school is improving. We have put some structures around and they are now doing very well. Kwa support gi gimora mora mwayud walim nyithinde school wa support gi wa build dormitories mondo gi yud kaka gisomo, otherwise nyithindo gi bro lale lwetwa ung'eyo kaka karwa katek. It's a Thanksgiving Day. We want to thank God for this far He has brought us. We have a lot of things that has happened in this school within a very short period of time. I want to most sincerely thank the community for cooperating and giving us girls and allowing the girls to come to school and changing that narrative that what men can do, even girls can do. The five classrooms, we are still running short of 3 more classrooms as we speak. We have 5 classrooms, but this school is already a 2-stream school. So 2-stream school, you can do your math. The 5 classrooms are not enough, and in May we are yet to again admit Form 1s. Kata jo oganda mantiere kae umbandago nwero kamano kuom miyo wa nyithindu manyiri mondo mi osome skul kae. Wakwayo mondo mi wamed tiyo kanyakla mondo mi wagerre nyiri bende nyalo kaka usewinjo ni nitiere principals mokadha beach Suna West constituency kende. I am a lady serving in this position. Kata koro nyiri gieki we become mentors to them. There are people